Kisumu ngire Nyong'o kokalo kuom okil mare oyango ni doho mawinjo buche motenore kod weche mag jotich chiko koyiene winjo ng'ur manyocha nochwal kod jal moro ma kwedo list mar jotelo manogwel mondo obed jotend migepe kaunti ma Kisumu. Odwaro mondo doho wit oko ng'ur ma kamano kendo nyis Evans Otieno Lo manyocha ochwalo ng'ur mondo mi ochul ting mar bura no. Gavana Nyong'o koni Olo ne winjore ochwal ng'ur ne od bura mar kaunti ma Kisumu kar nerik ni kodhi e doho ka olero ni od bura ema chiko yiene winjo ywak machalo kod mago. Jal buche motenre kod jotich Christine Bari ogolo chik mondo bura no taj tarik 8 dwe ni ka koro omedo thuolo mageng'o ne od bura mar kaunti ma Kisumu piedho jotelogo manyocha ogwel kaka jotend migepe ma Kisumu. Petition number E039 of 2022, Evans Otieno Lo versus the Governor, Kisumu County, and 3 others. Your Honor, now that you have been served, we served yesterday at 6, and we did not oppose that application. Yes, ordinarily I don't expect the respondent to be opposed. The issue I have is with the petitioner. So if the petitioner is opposed, then we'll have to wait for the application to be heard. Ramogi